TV Nairobi. Nro mabende osetimore edo e jumani mangima penjo mabende jopiny nitiere godo ni to ang'o mabende biro timore tok mae. Wadog chien matin nyaka e odiochieng' mabende ne ochwal kanyero ng'ur edo mano tarik 22 e dweni mar aboro kuma buche ochiko ne ochwal edo. Jogo mabende nochwalo buche gi oting'o e kind mamoko joked gi ratich oganda mopogore opogore ja lut ombolo kanyakla kod jo Azimio ma en Raila Odinga kanyakla kod Martha Karua kanyakla bende Senator Mabusia Moyier mano kanyero Okia Omtata. E tarik mano mar 23 mar dweni ne en chendo mar chiwo andika mar ng'ur ne ji ma odonjnegi. Jogo ma bende nodonjnegi oting'o IBC, jatend piny Moyier mano kanyero William Ruto kanyakla kod jalupne. Kochopo odiochieng' ma kawuono tarik 27 waneno kanyero kaduoko mag ji ma bende odonjnegi ochwal kanyero waneno commissioners mag IBC kanyakla kod IBC owuon. Odiochieng' nero makiny en duoko mabende ipedho ne doho kabende kabiro chopo odiochieng' nero mano mar wuok tich en kanywero kwayo makende mabende iketo e doho ka jogo mabende odonjo biro bedo gi twak kod jo ng'ad bura ka gidwaro mondo onyisgi kata giketo kwayo margi ewi gigo mabende gibiro dwaro mondo doho tim makonyogi e bura ma gidonje. Tich ariyo mano kanyero tarik 30 en duoko mar doho ewi kwayo makende mabende ichiwo. Kendi biro bedo kod weche mopogore en winjo buche mabende ibiro nyaka nyakla kata mago mabende kata duon jobura biro dwaro ni mondo owit oko. Weche magidwaro ni mondo doho ochiw ng'eto ewiye kanyakla kod buche mabende inyalo witoko kod mago mabende gibiro dhi godo nyime. Kachopo koro mano kanyero tarik 31 osiepe doho bende nyalo kwayo donjo mano kanyero e bura mantiere kanyo e doho. Magi eki duto itimo e ndalo 14 ka wach maduong' mabende jo Kenya biro bedo karito koa e doho en ng'eto mogik mabende ibiro chiw tarik 5 mano kanyero mar dwe mar 9 mar higani. Mano e kaka chenro chalo e Supreme Court kata doho mamalo mogika mano ma pacho kaendi kabende mana kaka wacho kanyero wach mogik kata ng'eto mogika ichiwo kod mano kanyero jong'ad buche madoho mar Supreme tarik 5 mano mar dwe mar 9 dwe mabende wadonje. Gikanyo bende wabiro kawo godo yweyo machuok ka waduogo to wadonjo e twak marwa mar mine wacho.